oko yande wuok oko keto sirikal tesre weche mopogore opogore jopiny yande wuok oko maonge kata ng'ur moro amora. Erokamano ahinya Joyce. Iyudo ni ing'eni sani kwadwa wacho ni ng'ama dwa rwako wuoche ma Raila weyo to ng'eni kata mana sani ok inyal nyuoli sani tirwako wuoche ng'at moro maduong' mohewi. But en gino ma it comes with nurturing. Politically, wan wawegi kaka onagi wasebedo kod nyadhi ahinya ahinya e piny Kenya nikech jatendwa Raila Molo Odinga osebedo kod chia kod mbii mako wacho ni wadwa wuok wacho moko makama to wadhi tidhi yudo ni gie sani jogo duto te ma wan gode paw siasa nyaka wabua bed kod jagono manyalo bedo kod mbii ma enoloso wuon. Kidok chien e historia marwa kaka onagi dhi yudo ni mbii masani Raila Odinga ni godo eno wuon onge ng'at noting'o bade kne wacho ni oganda luoka wuono wawe welwet Raila Odinga en gino ma eno wuon noloso kende. Jalno kata ja siasa mora mora ma paro no nyalo bedo ogai marwa mar joluo kata orwak wuoche ma migosi Raila Odinga weyo en ni nyaka obed kod kidono manyalo bedo machiegni kod kido mne Raila Odinga ni godo. Nitiere liberations ma Raila Odinga osegore ne pinyni. Nitiere the freedoms mo nosegore ne pinyni. But yudo ni kaka piny ru kendo kaka piny chiew piny lokore. Sani kama wantiere sani maybe the struggles mne wan godo chien kachacha ok wadhi consider gi mbele kama wadhi kan sani but nitiere some other liberations kaka onagi wanyalo gombo mondo obi e piny Luo Nyanza. Koro ng'atno manyalo understand mang'eni adieri jowa ochopo e sama koro nyaka wawuogi okang' makama wasudi okang' makama then that would be the right person. Moses Oburu ang'eni inti yiengori korka sirikal kata kamano ang'eni ina sirikal kata kamano ang'eni siasa maka ODM kata siasa mar kweth ma pingo piny owacho bende nitiere